Erokamano nyako Ramogi kuom yiero Ramogi TV waikore makare achiel kachiel kowuok e log tich mar kar fwambo maduong' e pacho ka The Communication Center Nairobi gi weche manyien mag migago mabiro ni achiel kachiel kowuok e Ramogi TV. Mokwongo thuond weche. In those 62 phones which were recovered, 10 were identified. Obila ma Nairobi omako achije gi simbe mahewo 400 ma giwacho nosebet kikwalo kitere pinje maoko kendo iduogo usi e pacho ka. Nurses mawuok e counties mopogore opogore medo riwore gi jowetegi e ng'anyo ka giywago midhiero mopogore motenore kod tijegi. Wasewinjo matek saidi kendo wagone gavana Ochilo erokamano e kindgi gi MCA wa Ayuno Mayienga. Jodak ma Luanda Konyuna e Uriri nigi fuong'ruok e yor wuoth tok chak gedo mar Olalo Makuja. Arwakini machiegni e migago nyinga Milton Ochieng'. Obila ma Nairobi otimo pedha kendo makachije moyud gi simbe mag ong'we yamo ma romo 448, simbe mag iPad maromo 13 kod injin mag simu maromo 211 gi laptops 12 e kuonde chung' od buche mopogore opogore e buore Nairobi. Koloso gi jofwamb weche tesend obila ma Central, jatend obila ma Nairobi Isa Mahmud oyango ni moko kuom achijego eko osechwal e doho e kinde ma pedha pod dhi nyime mar mako achije mamoko. Bende olero ni nyaka sani bende gisemako achije 8 mitudo kod monj mar magawa mar Chailwai e kar dak ma Westlands, kendo lero ni jonjore mamayo ji simbe e boma ma Nairobi en kweth jonjore machoko simbe kendo chwale e pinje maoko kama ilosogi e manyien kendo iduogo iusogi e thurka. In those 62 phones which were recovered, 10 were identified. And that is just last week, between last week and now. 10 were identified, including there was one for the lawyer, this one. This belongs to a lawyer. Alinyang'anywa pale highway. 3 laptops, 4 motorcycles, 4 firearms. That is within Gigiri sub-county. Dagoretti, we recovered 212 phones. That is that side. Number 2 table is for Dagoretti. 7 laptops, 1 was identified, 4 tablets, and 26 phones were identified. And we have 7 people before court, 7 suspects. Senator ma Nairobi Edwin Sifuna oyango nobiro golo chung' mare e wi ng'wech mar laro konten piny Kenya e yiero mabiro bang' romo gi johera mag Linda Mwananchi e counties duto 47. Sifuna wacho ni wach mar laro konten piny e yiero maduong' mabiro en bura mibiro ng'adi gi jotelo duto mag Linda Mwananchi. Kata kamano oikore mar kawo ting'no ponono ni jopiny omiye. Kaka jafwambo marwa mar siasa Chris Owino leronwa, Sifuna bende ne olero ni nitie chenro mar chako duond bura margi e chwalo ajenda margi. Kuom thuolo mar dweche bura, sulwe mar Edwin Sifuna osebedo karieny e pacho kae. Sifuna kod jotelo mamoko mag Linda Mwananchi osebedo kaluoro gwenge ma pacho kae kendo yudo rwak masironyo kowuok kuom jopiny. Okang' makamano oseweyo jopiny kaachiel kod jonon siasa ka gwenyo wiyegi e wi lemo ma Edwin Sifuna gawo e yiero mar 2027. Moko kuom josiasa kod johera mag Linda Mwananchi osebedo kadhiro Edwin Sifuna
mondo lar ten piny e yiero mabiro e kinde romo mag siasa. Kata kamano, Sifuna ne oyango ni pok ong'ado bura e wi kwayo makamano. The way that decisions are made in Linda Mwananchi are very collegiate. And I wouldn't just be able to do it if I was alone. In fact, Yvonne, I have gotten to this place where we are in this conversation because of all the support that we've gotten from young people, from those online, from the, the bunges. They've been pushing this movement. And one of the things that we will not do is to make unilateral decisions. If those people, that's why you see me in every rally, I tell them, you guys are saying we should go and do this. Let that not be a day when I turn back and I don't find you there. So that decision has to be made together with the people so that it is a decision that is owned by everyone. Etwak mare kod wang jowi mar Citizen Otieno Manyoro, Sifuna kata kamano ne ochiwo ranyisi ni olap dhoge ndong' ne kom majatend piny bang' wacho ni oikore mar kawo ting' moro amora ma jopiny dhi miye. And if that decision is made, and they say run for president, is that something you would want, you would do? I've told them, for as long as I don't turn back and find you guys have disappeared. And that's why you see me asking them, Mona ni chocha? Diboto ya gazeti? Then they say no. So let's see, because we have a lot of work to do in order to have a viable candidature, in order to have a viable campaign. But I am not one to run away. You know that. You've known me all these years. There's no day a responsibility will be placed to me or a call will be made to me and then I run away. We have to answer the call of the country. We have to answer the call of our generation. Ne oyango ni riwruok mar Linda Mwananchi chano loso duond bura mar siasa kendo golo jochung' matend piny bang' kawo pach joher magi e pacho kae mangima. So forth. So our responsibility actually, and as we transition into August and the election period proper, is to get structures, is to get structured and organized so that everybody can know how to plug in. Because as it is right now, Linda Mwananchi still remains just a movement of the people. And people would want to know the sort of structure that it will take and how they can plug in if they wanted to be volunteers, if they wanted to donate, if they wanted to run. I think that is the period that we're getting into, and you will see a lot of movement to other direction in the coming months. Sifuna bende ne oweyo dhoot thuolo mar loso riwruok mar siasa kod ogai mar DCP Rigathi Gachagua e okenge mar golo William Ruto e loch kendo kelo lokruok pacho kae. Would you work with Rigathi Gachagua? We will work with everyone who believes in these things. We will work with everyone who believes that William Ruto does not deserve an extra day in office. And for as long as that is our cause, we will work together. There is no problem. Yes. You just said you needed no inducement to impeach Rigathi Gachagua as deputy president. Yes. Now you say you could possibly work with him. What has changed? Nothing has changed. Because you see, first of all, as a lawyer, I will tell you there is a rule against double jeopardy. So he paid for his mistakes. He was impeached. What else do you want me to do? Beat him. But I'm telling you, he's the one now who's saying William Ruto is actually an existential threat to the country, and whatever it takes that he can do to help remove him. And by the way, there's a curious thing that he says, that he feels largely responsible for William Ruto becoming president, and that therefore he has a greater responsibility in removing him. Ewi seyo mosebetie ni riwruok mar Linda Mwananchi yudo sir mar omenda kowuok kuom jatend piny machon Uhuru Kenyatta. Sifuna wacho ni mago miriambo ma onge korgi. Is former President Uhuru Kenyatta funding your campaign? No, he's not. Have you spoken to him? I speak to him because he's the party leader of Azimio. I do speak to Uhuru. Yeah, and he's a friend to was a friend to the late Prime Minister Raila Odinga. So when you run into him, you talk to him. You will avoid him. So he's not funded? No, he's not. Punigi kao telo e yiero mabiro, Sifuna wacho ni serikal mar Linda Mwananchi dhi nyayo thuolo mar demokrasia, tiyo e bwo tend chik, loso lwasi maber ma ywayo joket mwandu kaachiel gi winjo ywak mag jopiny. Chris Owino, Ramogi TV, Nairobi. Kodong' mana ndalo 377 to oganda jo Kenya dhi e yiero. Kwano mag yiero gavana e kaunti ma Siaya osechako ringa gwenya ne jok mageto lemono, kendo nyuolo mbaka ni to en ng'ano manie opara manyime mar yudo lemono. Walter Nyambaga menyonwa wachni. Kone chako chon noloyo dhi kajuoga, josiasa osechako teng'ore kendo gipangore. Kodong' ndalo 377 to oganda chope debe ne yiero maduong' 2027. E kaunti ma Siaya,
oganda osenyiedhore oko mar pimo ngufu ne lemo mar gavana kendo piem chako mitni. Gisani jok moselanda yanga chung margi ne kom mar gavana ma Siaya oting'o jaod bura ma Ugenya David Ochieng, mane en jaod bura machon mar Arieda Midosa Nicholas Odero Gumbo, spika masani Jojo Kode, jalup gavana masani William Oduol Denge. Kata kamano, liekore ne jaod bura ma Bondo Gideon Ochanda nie ng'wech, jaod bura ma Lego Usonga Samuel Atandi, Elisha Odhiambo Magem, kanyakla kod James Orengo, makata kamano oselando chung mare mar laro Compton piny e yiero mabiro. Kwanno nyalo medo dhi malo kalore ne dhot pokolor ne joma geto lemono. Moko kuom gik mosenyiedhore lela en kaka jochungo seseso kanyiso dwachgi kagiluorore kauntino. Mesa mar Ramogi TV mar siasa oyango ni David Ochieng mar duond bura mar MDG osenyiso dwache kendo en owuok e Laja Ugenya kama gavana masani James Orengo bende wuokie ma en Ugenya. Jonon siasa ochuto ne mesa mar Ramogi TV ni kom mar gavana pok ne ong'ado aora Mayala. Gino moketo liet kuom jok mageto lemono ei jochung' mawuok Rarieda moting'o Jojo Kode, Nicholas Odero Gumbo, makopo ni apgi oleng'ore to dhiga jokwano mag telo e kaunti ma Siaya. E ler mar siasano bende omenyo spika Jojo Kode kanyakla kod Nicholas Odero Gumbo mawuok Rarieda e kaka jochung' manyalo miyo telo ng'ado aora. Kamachielo e Alego, William Oduol Denge geto lemono e kata bedo ni gavana machon Cornel Rasanga bende nowuok e Alego. Magi timore kama ling'ling' ofuono ni Dr. Gideon Ochanda mawuok Bondo bende nyalo bedo kod kwanda gaja ne lemo mar gavana e yiero mabiro. E wi kaka chung obedo, William Oduol masani en jalup gavana geto kao karo rengo e kata odoko ni temo mar thiche ok apisi ne ok onyago lemo. Kamano jatelono ochoko ngufu mar dunyo amen kod jochung' mamoko e piem 2027. Jojo Kode mosebedo kaka spika kaunti nyaka ne chwe kaunti ma Siaya osetie bwo gavana machon Cornel Rasanga to kod masani James Orengo maduto keto kwan mag ignigo chopo 15 duto. Nicholas Odero Gumbo chikore ng'wejno e kendo geto tiko mar duond bura mar ODM e kata odoko ni ne ochikore duond bura mar UDA kendo duogo. Gumbo osepiem ne komno nyadidek ma owuokie namba 2 e yiero ka yiero. Orengo nyaka sani pok owacho kata koweyo dwaro kom gavana e kata kamano oseketa yanga ni enie piem kod William Ruto ne Compton piny 2027. Omiyo chakre kawuono ung'eno Orengo be en presidential candidate mabedo piny. David Ochieng mar MDG yande omiya gete kod ogai mar ODM Dr. Oburu Oginga ni ka chunye geto Compton Siaya to ikre mar donje duond bura mar ODM. But I'm telling you, Ochieng, the only thing which will make you miss this being governor is skipping ODM. Ochieng, come to ODM and we shall welcome you. Penjo, japiny ma Siaya geto kit jatelo mane ne kom mar gavana yiero 2027. Wan wagombo nobed gavana mang'iyo weche mopogore opogore machando chuny japiny. Gavana manyalo ng'iyo weche mag osiptal, mano thieth, mano wago tik. Gavana manyalo ng'iyo weche mag nderni, wago tik. Gavana manyalo ng'iyo weche mag pi, gi sikul, wabrogo tik. Koro wan wadwaro gavana makwongo rango ngima dhano. Jolony wacho ni tuk pesa bende nyalo biro nene kaunti ma Siaya e kata odoko ni kaluwore kod wach IBC to giyango ni maromo mana shillings milion 37 kende ema mondo tigo kata matin ne mano. Sani niko biro nomiwa pesa to pesa no rem gi kanyo, nomiwa pesa gi sani, alafu koro mbele kuro koro waringo mane buche, wadonje pi, wadwan gavana manyalo miwa maendeleo e Siaya kae. Aneno ni wan jo Siaya wabeduru jok moko mariek. Oweti u kodwa. Seche mwe idwa dhi yiero ng'ato. Kuongi penjiri sani ni ng'at madwa dhi yiere ni en ng'ama chal nadi. Owe wuondwa kod pesa ni iringe tok ng'ato. Walter Nyambaga, Ramogi TV, Nairobi. Sirikal ma pacho katiyo kaachiel gi riwruok mar East Africa Community kendo gisechako chenro maluwo paro mar gero dag modhi e pacho ka mabiro muonyo omenda maromo siling trilion 2.2. Romo makamano manotelie kod jalup jatend piny Kithure Kindiki kanotene kod jotend migepe mopogore opogore
obagi mar yiero gweng' malong'o mar gero dag modhi makamano kaka yor tieko nok mar mauta e pinje mag Afrika ma ugwe. Otieno Job miyo waler. Kaka achiel kuom yore mag tieko nok mar modhi kaachiel kod duoko piny nengo mauta mosemienjo e pinje mopogore opogore, sirkal mar Kenya kanyakla kod riwruok mar East African Community EAC ochako chenro mar luwo gedo mar dag modhi pacho ka, chenro moyangi ni biro muonyo omenda maromo $2.2 trillion. E romo manotele kod jalup jatend piny Kithure Kindiki, tok winjruok ma kanyakla giyango ni dag modhi no mochan ger ibiro time gwenge ma Lamu being one of the places that have been suggested as a possible location for this project. And at the moment we are having feasibility activities to determine the feasibility of possible location of this oil refinery, and that is work in progress. Katabed ni kambino ibiro gere pacho kae, kambino biro bero uchumi mar pinje manie riwruog East African Community duto mar tieko nok mauta kendo duoko piny nengo modhi kaachiel kod chuogo tije ne ojende. For this region, it will create jobs. It will also cushion the economy from economic shocks, and not just the Kenyan economy, but the economy of our neighboring countries that are likely to be sharing that facility. Sama chenro makamano chakore, Kindiki osingo biro siko chiwo lipode masaka saa ne jokanyo e winjruok makamae e seche magedo makamano dhi nyime. And from time to time, we will be reporting progress. We just request all stakeholders to be patient, and as soon as we have more clarity, and as soon as we have clarified on the next steps, we will be able to communicate. Sirkal mapacho kae kanyakla kod mag pinje mamoko e chenro makamae wacho ni gidonje winjruok mag dag mo mar konyo kendo kedo kod nengo mauta mosiko medore kanyakla kod nok mar mwandu no e pinje mopogore opogore. This is not entirely a Kenyan project. It's an international project involving regional partners, involving foreign investors, and therefore is sensitive and delicate. Otieno Joab, Ramogi TV. Oyangore na tamalo 95 mag rowere mapacho ka ni kod dwaro mar go ombulu ne jochung' mambesegi, kama iri oyangi e lipot motim kod riwruok mar African Youth Survey, mabendo yango na tamalo 80 mag rowere mapacho ka ok mor gi kaka itayo piny Kenya, kata malo 79 bende neno no chumi mapacho ka ni kama rach. Lydia Okeo nigi ler mathoth. En report ma ogol gi riwruok mar African Youth Survey bang' dawo dho rawere maromo 300 ma hikgi ni e kind higni 18 gi 24. Nonro no yango ni atamalo 80 mar rawere mapacho ka neno ni piny Kenya ok dhi makare. Atamalo 79 neno ni ochumi mapacho ka yulo, kata atamalo 70 to neno ni chal makama ok ni mane Kenya kende to e pinje duto mag Afrika. Atamalo 70 mag rawere go yango ni chal marach ni okel kod onge mag tije ne rawere. Atamalo 81 siro telo mar demokrasia. Atamalo 76 wacho ni dun rawere nyaka winji gi piny owacho. Kata atamalo 66 siro ng'anyo ma onge kwe magi wacho ni mano e dhok ma sirkal winjo kende mar kelo lokruoge ma jopiny dwaro. Atamalo 96 mag rawere go yango ni gibiro goyo ombulu ne rawere mabiro laro kombe mag telo. Atamalo 86 wacho ni rawere matin kende ema ni thuolo mag telo. Atamalo 70 wacho ni onge mar tich kod dhier bende kelo kethruok mar arita. Atamalo 70 wacho ni loso thuolo mag tije biro konyo bedo arita ma pinje mag Afrika. Atamalo 87 wacho ni pogruok osenene piny mangima kendo ok en gima ber kaluwore ni okelo midhiero makagi kacha. Atamalo 63 wacho ni okang' mar chungo kony ma osebedo kaya e piny Amerika biro kelo midhiero mathoth ne thoth pinje Afrika. Atamalo 75 oyango ni okang' ma kama osekelo midhiero e sekta mar thieth e pinje mag Afrika. Nonro ni osebed ka itimo are higa 2020 kendo omiyo rawere manie pinje Afrika thuolo mar chiwo pachgi e wi kit telo manie pinje mag Afrika. Nonro mar Africa Survey osetime pinje maromo 28 mag pinje Afrika, kama nyaka sani gisegoyo mbaka gi rawere maromo 10,009. Lydia Okeo, Ramogi TV, Nairobi.
Jochiw thieth kata nurses e kaunti ma Kisumo oriwore gi jowetegi e pacho ka mangima e ng'anyo mar kwedo lwasi marach mar tich kod deko mar keto tim winjruok mane gibedo godo gi piny owacho higa 2017 kotelnegi kod jakom margi kod jagoro ginyiso luoro margi ni chenro mar thieth kidek rochore mokalo e kauntino kod nono ni piny owacho rem tieko ng'ur margi ka giramo ni ngang' ok ginidogi e tich nyaka winjgi. Gikone duol mar Governors nyaka ketie timo girimiti mar dok e tich mane gikete kok higa mar 2019 ka bende gikone nyaka jogegi mane ondiki e bwo chenro mar UHC ondiki e yo mongirore kaluwore kod winjruokno. Wan oko wantiere strike, wantie ng'anyo nikech nitiere gik manwadwaro to county government koriwore gi national government otamre winjowa. Winjruok manwaloso 2017 miluongo ni Return to Work Agreement. Nwawinjore gi COG mowasign nonego bed ni wadok e tich asto gin be gitimo part margi. To ne gitamre 2017 nyaka sani gitamre chiwo luor kata timo kete tim gik manwawinjore. Gimoro amora ok dhi mbele. Osiptande man gi wards gima dhi mbele en jogo matuo mabedo discharge kadhi dala. Mago kende e jok ma departments matiyo. Ng'eny departments oselor, nurses onge tich. Kidhi MCH oselor, nurses onge tich. Kidhi casualty oselor, nurses onge tich. Kidhi theater oselor, nurses onge tich. Koro wakwanya ka jopiny mondo mi giwuo gi sirikal, giwuo gi governors, mondo mi gi make sure ni gichulo pesa, gichulo gik kanwa winjore mondo jopiny kik chandre. And we want to say this to the president and to the COG chair, that they call the nurses the backbone of the health system. But when it comes to issues that are raised by the nurses that are supposed to benefit the nurses, they don't engage the nurses. They have to instruct those who they selected to the negotiating team. They come and iron out those issues that we raise on our strike notice so that we can go back to work if they really mean what they say in their campaigns. Sikunde ma pacho ka ilore jumani kuom thuolo mar dwe achiel mabiro kaluwore kod chenro mar sikunde tam mar adek dhi chakore juma mar tarik 24 mar dwe mar aboro kata madhi bedo machuok mokalo kimedo kod penj adek madongo mibiro tim kamoting'o KPSEA, KJSEA kaachiel kod KCSE. Bende e okang' mokwongo jopuonjre mag grade 10 dhi timo penj achiel kuom penj magi mochuno ka jonyuol gi jopuonj jiwo mondo ne ni jopuonjre ondikore makare. Simfros Okinda keto waeler. Chenro mar somo e skunde primar kod sekondar chorore machiegni kod giko mar higani. To skunde gi loro jumani kuom thuolo mar kind jumbe adek nyaka dwe achiel. Thoth jopuonjre biro yepo tarik 24 mar dwe mar aboro. Tam mar adek ni mabende en tam machuok ahinya kuom tam sadekgo iye medo ridore kaluwore kod penj adek madongo mitime kod nono winjo mag jopuonjre kendo biro kawo thuolo mar jumbe 9. Kata obedo ni jopuonjre ni e rusa, thothgi koro iparonegi kik wigi wil kod somo ahinya ne mago madhi timo penj machorogi e klas manyime. Ikruok mag penjgi noselor tok timgi e kind dwe mar 2 kod 3 higani, mak mana mano ma jo grade 10 madhi nyime sani kendo nego lore giko dweni. Penj midhi time tam ni oting'o KPSEA ma jo grade 6 madhi 7, penj mar KJSEA mitimo kod jo grade 9 madhi 10 higa manyien, kod penj mar KCSE mitimo kod jo klas 12. Bende ni e okang' mokwongo jopuonjre ma jo grade 10 idhi non winjo margi kata timnegi assessment. Kopore kod lai mar somo mar 844, penj ma jo grade 10 dhi timo nyaka keti maino kaluwore ni oting'o 15% mar maxi ma japuonjre biro yudo kotimo penj maduong' mogik ma sani iluongo ni KCBE kata Kenya Certificate of Basic Education. 15% machielo biro wuok e penj makamano mar grade 11. Ka penj mar KCBE biro golo 70%. Tam mar adek biro rumo ayanga tarik 23 mar dwe mar 10 ka jopuonjre mamoko weyo thuolo ne jowadgi mondo tim penj madongo. Yepo ma higa manyien biro timore chakre tarik 3 dwe mar 1 higa mar 2027. Simfros Okinda, Ramogi TV. Jodak e gwenge ma Luanda Konyuna e sub-county ma Uriri mosebedo kod pek mar kalo aora kuja kendo oseyudo lal kamoting'o thoge mag oganda e aorano. Sani koro nitiere kod geno e yudo fuong'ruok kaluwore kod gedo mar olalo migero kod Ten County ma Migori.
Kada bed ne aora mar kunyo bende okale gwenge mathoth e kaunti ma Migori osebedo kod ber ma oting'o chiwo ma oganda tiyo godo e mier kaachiel kod jamni komachielo bende osekelo midhieche mathoth ne oganda. Nitiere gwenge mathoth ma aora kuja ema opogo, kata kamano nikech onge olalo matudo gwengegi osethiro chenro mag ohala mag nweng'o mamoko kaachiel kod kata wuoth. Aora kuja bende osekelo lal mar ngima mar oganda mathoth ma odak alwora mar aorani kendo kata welo e kinde ma gitemo kalo aorani ka giore kod tiendegi kata gitiyo kod yiedhi e gwenge maonge olalo ma inyalo tigo e kalo aorani. Wasewinjo matek saidi kendo wagone gavana Ochilo erokamano e kindgi gi MCA wa Ayuno Mayienga. Wagone erokamano maduong'. Kuja ni osebedo kalal gi joge waka mang'eny saidi. Kawa mondo watudre gi joloka cha nyo osigo matek nyo ikwang'o mane bau moro ka molosi to ka ng'ato ango ni gike chuny pi to sema na dhi. E kinde ma pod nitiere gwenge mathoth ma pod yudo pek nikech onge mar olalo ma konyo gi kalo aorani mar kuja kuom jodak ma Lwanda Konyuna e sub-kaunti ma Orire to koro nitiere kod mor e chunygi kaluwore kod gedo mar olalo ma igero e aorani mar kuja kod ten kaunti ma Migori. Ok obo chako med ne gima loso kawani. Ok hik wan walosnwa kendwa, but jo Migori moko bo chako yaw ne kunde mamoko. To moloyo wan kaka jo Lwanda Konyuna konyo. Mondo ne Lwanda Konyuna tudre gi Miruya. Nyocha tek iluoro mana ongeto. Eke jo loka ni tudre gi jo loka gi kawuono. Wanyang'ado kama chiegni ka to wan loka cha. Koro agone ma erokamano. Koro Lwanda Konyuna wagone Nyasaye erokamano kuom daraja mokelnwa kani. Ne wan gi chandruok, ne chuna waluoro ngito. Eka wadhi osiptal. Eka wanyalo kata chopo Mbo. To wan karo kang'eni Mbo ema wanyalo dhiye. Kuom jodak ma Lwanda Konyuna, gedo mar olaloni chalo negi ka joma kodo uru magiserito kuom higni mathoth. Mang'eny osetiyo after 10 years, 15 years to gimiyowa daraja. Koro wagone erokamano sani koro wabro ywago ma sport nyalo biro Lwanda Konyuna nikech sida nye nitie samoro ka yie opong' ok ka pi ng'eny ok wanyal kwang'o ji te yie makal koni. Chunogi ni giluoro ngeto to finance be onge. Koro next wakwayo gavana ni kowang' ni obiro to miwa kalabats ng'e ika. Anyuola mathoth e gwenge mag Lwanda Konyuna osudo lal mathoth ma oting'o wete joheragi moseywa kod aora mar kuja to inyi kindeno mabende koro pong'. No tema mayo wa kwe saidi manyo kata ka wayoro pika to nyo waketo mana ngima wa andaki. Wasebedo kwa sandore saidi. Omayo wadhok to kendo kama omayo wadhok no ema chuno wan nyaka wadhi loka cha to kende mwayoro gi tiendwa. Koro kawuono wayudo daraja wamor kaka jo Lwanda Konyuna nikech daraja ni koro tudowa gi jo Miruya wanyalo mosore godo sama wan ema wahero. Yoregi mag nweng'o moting'o ohala kod moko kod jirendegi mawuok e gwenge mag Miruya bende yande kosebedo mayot. Kata kamano gedo mar olaloni koro kelo negi geno. Magoye go to wewe goye nikech kata mana Yesu ji mang'eny mane ok oyie gi Yesu. To tije ma Yesu time manomiyo dhano noyie gi Yesu masani koro Yesu nobedo misingi ma ji nyalo lamo nyaka sani. Koro joma gwego wewe gwe to wato nyaka gie sani to wang'eno Ochilo tiyonwa. Kada bende sani jodak ma Lwanda Konyuna nitiere kod geno pod nitiere ogendni mathoth modak e alwora mar kuja ma pod yudo pek e wuotho nikech gionge olalo. George Juma, Ramogi TV, Migori. Familia more kadak mabugeng'i e kachung'ol bura mabutula e kaunti ma Busia ni kod lit kod kuyo tok tho mar rawera moro ma jigni 14 ma wachore ni wuon mare nogoyo monego kane gin gi weche moko mag ywaruok. Wuon mare kod osiepne mane giriwore godo e timo tim makamano noringo molal. Ringre rawerano nochwal nyaka e kar kano ringre jomotho Masega e kaunti ma Siaya e kinde ma nonro dhi nyime. Vile nilifuatilia nikapata kwamba mtoto alikuwa ameambiwa aenda baby nyasi na hakuenda, so hiyo tu ndio makosa. Fika hapo karibu nikakutana na Vincent, mtoto baba ya mtoto. Nikamuuliza, Vincent, unaenda wapi na nduru iko kwako? Ati nika hapa narudi. Nikamwambia kuja hapa, rudi hapa. Akaenda mbio, tukafuatana paka huko juu, lakini akanishinda na nguvu na mbio, akatoroka akaenda. Alikuwa amelala chali, ndio akaanza kumfinya hivi mbavu. Alikuwa anamfinya na kamfinya sikio,
ndio akachukua hizi vidole akaingiza kwa mdomo. Nikamuuliza hiyo ni nini unafanya? Si ndio umeshamaliza? After kufanya hivyo akamgeuza hivi na kamsukuma kichwa. Mtoto akikosa tuachane na hasira. Hasira huwa inaleta hasara. Sasa tushapoteza kababa, hatutamuona tena. Nikapata mtoto hapo kwa baranda kama analia. Nikauliza mtoto, unalia nini? Mtoto akaniambia, mama, baba na Vinu wamenichapa kichwa inaniuma. Nilipokuja kupata huyo mtoto kama amelala chini, hajiwezi, mahali penye nilipata kuna injury kubwa ilikuwa upande wa kichwa. Ni kama alipigwa kichwa na rungu na ni kama alikuwa na bleed ndani. So hiyo ndio nafikiria ni kitu ambayo iliweza kumuaffect na ikatokea hata kifo chake hapo. Manake hakuna mahali ambapo alikuwa na bleed, lakini kwa kichwa ilikuwa imefura. Erokamano Nyakaramogi en thuolo madhi yweyo mokwongo e migago and yote moko kama bende jogo matudore kodwa Martin Ochieng kane Rweya iwacho ni nenowa e yo makare, kaeto Ochieng Ibrahim Maruyo Makobong iwacho ni Ramogi TV neno maler kendo poch gi pak ni chenro ma uduto te. Machielo bende wacho ni sirikal otimne laktache dwachgi to kiwacho ni nyingi ng'a to kiwacho kama intiere. Martin Ochieng asesomo mari. Machielo bende wacho ni awinjo maber kantiere boma ma Kisumu e Nyang'ande market to kiwacho nwa ni ng'ama nade. Erokamano Nyakaramogi, wadhi e yweyo, kik idhi mabor, bang' thuolo machuok waduogo gi mathoth. E chuny ogandawa, ngima mar del en mwandu maduong'ie moloyo. Mondo tekruok mar dende obed maber, ok gin ga gik matek. Gin gik miluongo ni lifestyle. Manyiso ga jotuo ni gigi ok gin gik minyiewo, gin gik mitimo. We bedo gi kiawa, kendo chak bedo gi ng'eyo. Nachako chemotherapy. Side effects nen, yier wi nyaka lwar, constipation, chandi seriously. Warwaki e penj laktar, ma en tudruok gi lakteche molony. Sama idhi ir jahocho cha, nyaka ibed ni iseng'eyo ni mae shida ma an godo to adwa kony. Chakre weche thieth kod chiemo mar mine mayach, nyaka e weche thieth mag tuoche masiko. Wakelo od thieth e od dak. Tuo mar rheumatic heart disease ni landore sana e gwenge ma poverty nitiere. Riwri gi Ruth Otieno, wuok tich nyaka tich abich, saa 12 odhiambo. Kupata wimbo wa kimbilio langu kama sikiza tuni yako, bonyeza *811 *415#. Itakuwa ndani ya simu yako na itakubariki. Kumbuka, sikiza na Citizen nyumbani mwa wasanii wote, usicheze mbali. Ansania wachoni, nega kinyalo ringo kiwuok kae. Nono wang'eyo ni anyuola ni gin gibiro teri mana ka polis. Nyalo bedo ni en ng'a? Marago wuoyo godo e room no. Niti? Ananeno janyoro ne room moro kae sani. Ang'o? Rago gi marach kotimre ne pari, to an kayo ka bing'wono ni. Gik mang'eny osetimre ka, to nyaka sani in pod idewo mana ngima mar pari ahinya. Machiegni kendo, jodak ma Mlolongo Phase 4 koro ni kod kibaji kaluwore gi ndhicho mar ja ohala moro moyangi kaka Jimmy Mutava, miwacho ni notim kod ji 4 manoumo wengegi kendo nomanore gi bunde. Kaluwore gi joneno, achijego
nyoyangore kaka apisa mag obila mane timo pedha kendo ne gisoe kit nyamburko moyangi kaka double cabin magilal kode miru chakre wuok tich. Jaod Mutava olero ni jaode osebedo ka yudo ote mabwogo ngimane kuom jok ma ok oyango. Jodak ma kono koro kwayo obila mondo tim nonro margi e yo mapiyo mar mako achije mituro gi njorego kendo chwalogi e nyim doho. Tulishinda na yeye nyumbani jana na OCS akampigia simu akamwambia wapatane Biju Hotel. Kwenda hapo alidropiwa na ngoli yetu Devi na wakaingia wakaongea na OCS. Kidogo ndio alipigiwa simu na Vincent. Akamwambia niko na OCS hapa tunaongea. Saa yenye walikuwa wanaongea na Vini ndio alisikia watu wamemwattack na akapiga duru. Halafu sasa watu wakamtolea gun, walikuwa wamevaa mask na wakamuingiza kwa gari. Alikuwa na OCS wa Molongo police station. OCS vile tulimuuliza alisema yeye aliamuka kwenda kwa choo, kurudi akapata ametekwa nyara. Na mpaka saa hii tumezunguka kutoka usiku yote jana mpaka saa hii hatujamuona. Ndio maana tuko hapa kueleza sisi tunaomba serikali tusaidie na mtu wetu akiwa hai. Hii kitu ilifanyika around saa 2 na kitu. Tulikuwa hapo Biju, nilikuwa nimeenda kuosha gari. Tukastukia kelele ilikuwa nje. Kuondoka hivi tukaona double cabin na kuna mtu ameshikwa. Alafu polisi akatoka, akasema wako kazi. Alafu muingiza kwa gari waka speed off. Kama ako na makosa yote na anaweza kuwa alishikwa na polisi, si wangempeleka police station aandikiwe mashtaka. Kama ako na makosa yote apelekwe kotini, mbona wanamshika na wanapotea na yeye? Apisa mag Kwachiche County ma Kisii timo nonro e tho mar obila moro mamiyo mawachore ni nochielore gi magineno owuon e achiel kuom afise mag Kwach Kiche boma ma Kisii kono. Komanda mar obila ma Kisii Central Musa Umari wacho no obila no manyinge mar Jorie Bosibori en jahigni 42 ne nigi bunde mar AK-47 komedo ni nowuok tich ka nokonyiso ranyisi moramora mar dangni mar paro. Ringre obila no chwal e kar kano ringre ma Kisii Referral e kinde ma nonro dhi nyime. Vile alivyoachana yule mwingine alifikiria kwamba yeye anaenda kujisaidia. Ndipo akaja akaingia katika ofisi ambayo ofisi ya mawasiliano ambayo haitumiki sana wakati kama huu. Akaingia ndani, akajifungia kule ndani. Na hakuna mtu alijua kile ambacho kilitokea pale ndani mpaka leo asubuhi, wakati mwenzake aliripoti akiingia katika hiyo ofisi akapata ile mlango imefungwa. So akajaribu kuifungua namna ambavyo wanafungua kawaida, lakini haikufunguka. So walilazimisha ile mlango kufunguka, na walivyoingia ndani wakampata yule mwenzake ambaye yule afisa akiwa amekalia chini na bunduki imeanguka chini. Amekalia katika ile hali ambaye alionekana kwamba tayari kishaaga. So walivyoita wenzake, sisi tukakimbia pale kuangalia, tukampata kwamba kuna risasi alikuwa amejipiga kutoka kwa ile bunduki. Echeno mar ng'e gwenge wa kawuono menyo sigand gweng' ma Atemo mayudore e kaunti ma Homa Bay. Wawinjane gima Millicent Adhiambo oikonwa. Nyakoremo Ajuang mana kaka nasingoni machiegni kendo e telo machielo. E chenoni mar ng'e gwengewa ka jumani kalapapla mar ng'e gwenge podogo touch e kaunti ma Homa Bay. Owuok ringa ofuyo nyaka ewi got malo ma odhi piyo e gweng' ma ong'ere ni Atemo mayudore ka bondo Kasipul. Ka iselimo kata isewinjo kama iluongo ni Atemo, ang'o mabiro e pachi miparo ni dinemi chak gweng' ni Atemo? Ka wachako Nyakoremo Ajuang, wawinjane na paro mawiye mag jodak makae ni ginto giparo ni ang'o momiyo ne ochak gweng'gi ni Atemo. Atemo nochak kae nikech ne en kama ne
ji ne tuge, ji ne yie gamen kapok gidhi girado gi jomoko oko. Koro iluongo ni kar temo. Ema nomiyo chaka temo. Natemo penjo to nikech ne kendwa gi joma pod tindo moko ng'e history mar atemo maber. Koro wan wayude mana ka en atemo ka iluonge mana natemo ni wasunge moko nubiro ni ema nochake natemo. Kamano. Kaka sewinje gi kaka jaduong' ma ben babana goyo mbaka e wiye. Ndalo mane lweny yudo ka nitiere kind joluo gi jo Kisii malo kae. Iyudo ka jo atemo gi gin gi ji amini ma gikonyo ji ne biro to joluo ne biro to pondo kae to joma chuo ne gin joma konyo gi yani gi geng'o koro ne gin ready temo gimoro amora koro omiyo nochake ni atemo. Ka wang'iyo jowa machon area wani ne gitemo timo gik mang'eny kaka pur, gik machalo kamano. Koro ne gitemo timo gik mopogore opogore. Ema nomiyo chake natemo. Bang' winjo paro mopogore ma jogweng' oselieko kotenore kod gima giparo madine mi chak kae ni atemo wawinja nena ni adieri kod kuku mar wach ni kanye ewi nono ma nying gweng'ni ma atemo to ne ochakore nade. Atemo kae pauni eni ne kapod ka ji dhi muodo bando to ne nitie gimoro miluongo ni temruok iwuoyi. Koro mae pawo chara kama ne ji yie ka ji temore mondo gikama koro ji biro dhi amen to nyaka kuong temruok ka uikuru n'oganda moro mane bathe komachielo kocha libamba. Koro un be utemoru ka koro chiemo biro iko odiechieng' ma koro ji dhi mag jok ma atemo kama ne gitemre no be dhi gi jok ma kata siany koguk. Emomiyo ka iluongo natemo kama ne watemore nikech en ema ne opie kae nineno ka kuonde gi gode to kae ema ne opie. Gweng' ma atemo umbe landore kod weche kata timbe mage. Tim mong'ewa go sani koro wan joma bet riek chon ni paro ne wan joma nofuo nikech ji ne ok osomo. Koro sani atemo en kama isome, wapuro kaka bando, wapuro njugu, wapuro kal, mariwa gini nitie. Gimoro amora inyalo yudo atemo kama ichamo. Avocado be kata ka wachung' ka avocado nitie, maembe nitie. Wapuro kabisa, atemo ka wapuro bando, wapuro rabuon, wapuro ganda. Wan gi chiemo mang'eny karwa ka ok wanyal koso chiemo. Kako landre ahinya, gi gimomiyo landre en yor mar puro rabuon. Rabuon ipuro kae mang'eny ahinya. Atemo so far osegolo dhano mang'eny oko in terms of education, football, things like that. Atemo kae mwapuro hybrid, jomoko puro kaka tinde gibiro dike nitie kiang'wan nitie ginene 614 gini nitie mago koth bende mwapuro to kendo wanyalo puro njugu to kendo kae wapidho kahawa. Kahawa be wan go ka. Rabuon to koro kae chunyi. Kidwaro kama chunyi rabuon te kae. Akiani kuneno kada nitie kata sane kidhi kata kidhi puotha tin wang rabuonda be ochiek. To bende nitie dongruoge ma jogweng' ma atemo nyalo kwano ni atemo senyuole ngimagi nyaka ne ochakre. Atemo wan gi gik mang'eny. Mokwongo wan gi mission station mane jo Finland obiro ka gikelo wach Nyasaye. Yale wach Nyasaye kendo wan kod osiptal gi kanisa. Kendo atemo wan go primary school ka mabende timo maber. Wan gi secondary school mabende nyithindo kale maber. Okay, atemo kae mokwongo wan gi water supply mogernwa karwa ka malo pi madhi kuonde mopogore opogore. Mano gima duong' ahinya mane iwa ka. Atemo ka wan gi school, atemo primary and secondary mabende nyithindwa time maber kabisa kendo gisomo e lwase maber. Tinde kaluwore gi bende jotelo ma wan godo gi moko be aspirants kaka Toby Arap Sidhe, iyudo ka tinde yore kaka mag school gichiwo bursaries, gitimo renovations, gi make sure ni kaka president no promise the bus kae ne gi follow up ma bus ochopo. In terms of development, wantiere gi osuptal kaendi, wan gi school mabe osegolo yawa mang'eny oko. Ni karwa ka mise nitiere to kendo nokelo nyaka osiptal. Mano sungo malich kendo waneno ni mano dongruok. To ka
Broadways be ni kacha water supply. To mano kuma ber no nikech wan be mapiwa ni aka ka safrisa e ma en mo dhi nyaka town mo Ugis gini. Koro mano kipono atemo kadhi Ugis kati no ne kuma pi ma safre magine makonyo jo kanyo go ama kara kae dong mano sunga maduong'. Kata obedo ni nitie dongruoge ma jogweng' kwano achiel ariyo adek rem kod kwayo mage ma pod gin godo magigombo ni ka okel e gweng'ni ma Atemo to Atemo biro medo dongore metni machal kod gwenge mamoko. Atemo waremo kaka machalo kaka ndara maber manyalo biro ka. Aparo ni mano wadwaro chiro maler kendo maduong'. Wadwaro gik mopogore opogore manyalo biro Atemo ka. Moloyo kaka water supply ka nitiere olalo monego ne kaber to losnwa go nikech ka yo nitie maber eka jowa bende timo ohala maber. Wakwayo serikal niya gikel investors oker ka mondo gerwa kakech kata kineno ma en chiro to chichwa ni mon uso ka godhiambo nyaka gokinyi. Koro kawuono kech sabato to ji lemo ngeso jomoko be lemo Jumapil. Koro wagombo ni mondo jo thindwa manoko ka gisetemo maginyalo mondo ger udi mabeyo ka mondo ka obed maber kaka nyalore nikech Atemo en kama duong' kawuono. Yore mon godo kae ok gine lai maber. Koro akwayo mondo ka sirkal nyalo donjo wachno to mondo yoro bed maber ma nyalo keto yote movement. Alafu insecurity bende kaluwore ni ka mudho nitiere mano relate gi wach stima. Ka mudho nitiere yudo ka jomoko timo timbe mag maundu. Koro insecurity gi solar lights go nyalo konyo mondo gweng' obed safe. Sani to wakwayo sirikal ni gweng' osebedo marach kendo iyudo ka kuo mang'eny timore kor gweng' ka to ok wang'e joma timogi. Koro sirikal otemane matek mondo okonywa e yor security. Obiro nikech koso stima kata gi koso yuto moro ma ng'ato nyalo bedogo. Kendo mano to kendo kore thuon wach ok ne kama cha wasungore ni wan gi Atemo water supply. To Atemo water supply no gimo supply gweng'wa ka onge. Kipo nitie kama supply pima Atemo ni to en Ugis. Kipo gi kuonde man be akiago eko. To gweng'wa ka omera pigno ng'ama modhe ka onge. Ne kiani wabiro nwang'o phase 2. Onge piny modagru ne ose los nyaka gine laini moro ni tangi dhi gure wi got moro ka ni sengre ni koka olo pi kocha to olo pi kone mago chalo ywag punda lakini stima to onge. Koro miyo kipo ni ng'at mo concern gi weche stima no en opio wandaye. Stima kelwa ma kia wang'o roya go ma kawuono. Nyakwara mogi ajwang' mana kamano gi kanya mwachopo godo e giko matielo ma kawuono e chenoni mar ng'e gwengewa. Sani ka ilimo gweng' ma Atemo e yo Mabei County Kasipul Kabondo to ing'eyo gimomiyo Atemo ne obedo Atemo. Omiyo kik idhi mabor med kete mane wang' jowi mari mar Ramogi nikech ka ema juma manyien asingo mar duogo ni kendo kod nonro mar gweng' machielo. Orite masani erokamano kuom bedo kodwa. Nyinga Millicent Adhiambo kata kihero inyaluonga ni Nyaboma. To kawadhi weche mag tuke Nyakwara Mogi wadhi e yweyo matin ka waduogo to wadhi bi kelo ni weche tuke.